E seche ma lendo mag koro jochung' mopogore opogore e kombe mag MCAs to koro oselumo koro jolar kom jalar kom MCA man jalaro kom ma Central Karachuonyo gi Independent Kennedy Kasera okwedo mokalo duoko ma yande nogol to kod duolno bang' yiero manotim tich ariyo. Kasera kane loso gi ute mag fwambo wacho ni koro yiero e gwenge mag Central Karachuonyo nopong' to kod lweny to kod monj ma ne okelo luoro ahinya ne jogo ombulu ma ahinya ahinya to mago ma bende koro ne sire. Koro osingo dhi e doho jumani kendo chwalo neno to kod ywak mare kaka chik dwaro. Komno yande koro nolandi kata duol mar IEBC nolando Lazarus Ojango mar ODM kaka jaloch ma bende konlandi noloyo to kod ombulu maromo 4784. Kasera bende koro kwayo johera mage mondo koro ohore e seche ma bende chenro mar doho biro bedo kadhi nyime. Ah, chako chako. Adwa kawo kindeni mar goyo erokamano ne jo Central Karachuonyo Ward kaka ne giwuok oko tarik 9 ma ne gigonwa kura. En ni result mane wageno yudo nok wayudo, but adwa gone supporter magwa erokamano. And adwa kwedo okang' mager gigo mane waneno kotimore tarik 9 chieng' go kura manotim gi opponent marwa ne ok odhi maber. Jogewa voters magwa, supporters magwa nobuogi kabisa, nobuog ngimagi. Moko notong' nyaka gi beti, moko nobedo threaten ni konyono polling station to inegogi. Nobet dhano mohingo 7 manie osuptal nyaka sani mwathiedho. Mano buogi mano kodhi e polling station bende ng'eny. And again, gik ma opponents magwa notimo kuo ayanga maneno nikech out of 19 polling station wayombe 15. Koro ni modong' matin gi wayudo ni nogoye kura nyaka jomotho nogo kura. Wayudo ni kura kuondgo be manogoye kura 100%. Koro adwa nyiso supporters magwa ni gibed mos, gibed gi kwe, en ni nyaka wamany justice e court. Omiyo case mar Central Ward en ni waseromo kendo wase discuss kendo gima waa godo ka en ni wadhi e court, wadhi manyo justice e court. Court ema dhi amua ni Central Karachuonyo notime yiero moriere tir koso ne nitie chochni. Omiyo akwayo supporters wa ni gibed gi kwe tok ndalo 7 wadhi dhi e court. Mede mana kete e Lolwe TV, obiro bedo ka omi wechegi kaka gimedo donjo duoko moko ma bende koro nitiere kaka iyango kawuok e gweng' mopogore opogore kaachiel to kod tallying center maduong' mar Bomas of Kenya. Obiro miyi wechego nyaka koro chieng' landi kata seche ma bende ibiro landi jalno ma en jaloch mar kom mar ker e pacho kae. Oriti masani nyinga.